Professor Richard Oduor, jatend nonro e mbalariany mar Kenyatta University kata jakom mar Kubiko ma en Kenya University Biotechnology Consortium. Professor, erokamano ahinya kuom miyowa sechegi. Wachak ane nikech nitiere ji ma pod wach mar GMO ni chando. GMO ni en ang'o sie sie? Erokamano Trevor, kendo mar miya thuolo mondo awuo gi jopiny, sana sana jonagi. An we probably achak gi lony mara. Lony ma gi tiegruok mantie go en ahinya ahinya e loso wach mar GMO miwinjo niendi. Ma asome South Africa, tasome America, tasome UK kapok aduogo kae. Koro en lony mamalo mwatimogo gik mineno makoro wawacho giendi. GMO ni gimiwinjo ni en GMO ni endi. Nikech wan watime kuom higni 17 watime Kenyatta University ka. GMO tiende chal kama. Ni chutho chutho kidwaro loso ka jogo mane ong'eyo pur, kidwaro mondo ibed gi oduma. Nitie kinde mane kwadongo gi daewa, ne wan gi oduma moko ne waketo e tado to iro chame to obet koro thuth be ok ichame. Mano e kaka ne wakano kodhi kindeno. To kindeno bende ninwang'o ka lowo ne nitie gi ndhandhu, ne en gi nutrients makare. Kendo ne cham ti, kendo ne dongo, kendo ne nyak maber. To gimono osieko ka ma jong'ula wacho ni iluonge ni climate change. Climate change ni tiende en ni piny olokore ma kata sani pok i realize inwang'o ni kata kinde mane wan gi koth mang'eny inwang'o ka tinde koth no tin. To kinde, kinde ma kodhno be biro bende ok osiko, ok inyal ng'eyo ni koth biro next week. Chon cha to ne nitie ma japo kata ka be maluong koth mabi machwe. Koro gigi omiyo kute obet mang'eny. Oduma kata mana chiemo machielo mane wapidho bende sani inwang'o ka ok dongi maber. Wachni ema koro omiyo wabet wawacho ni Siaya kae, Homa Bay ka, Migori, gi Kisumu ka, ne wan gi chiemo kinde ka. To sani en kech ma koro sani litna ahinya ni Siaya obedo listed together gi, jo, gi counties machielo ni gin ginwang'o chiemo ma msaada. Wach malich ahinya. Wachni obiro nikech climate change. Emomiyo koro wan kaka jomolony wabiro to wawacho ni okay, oduma ma sani wapidho ni en ka kudni moro obiro monwang'e, chame nyowuoyo kendo ohere masidang'. En ka ipidhe to oronie kobiro to en ite osemana lwar, oonge kaka obed kaka onyalo miyi chiemo. Koro jo science nitie gima chon mane watimo gima iluongo ni breeding mane waloso go hybrid. Manyiso ni ikawo kodhi machielo ma po nono miyi nyak maber, tikawo kodhi machielo ma nyalo bedo ni en to ok onyak maber, lakini ka oro biro tinwang'o ka kendo onyak matin. Koro ikawo manyak maber to onge to oluoro oro, tikawo mantie gi machielo mochayo oro niendi, titimo gimiluongo ni crossing pollination. Mano e gima loso gimiluongo ni hybrid. Lakini hybrid no ka koro iyude, to kinde ka kinde kidhi nyiew hybrid nyaka inyiew kodhi no every kinde kinde pitho ka kinde pitho nyaka inyiew kodhi no endo. Koro mano be osetim kamano ma kata na sani kothego wuok Kenya Seed gi pod nitie nyaka sama awuoye ni endi. Koro gima notimore koro en wa realize ni kama ni kata noduma mag hybrid go endo pod inwang'o ka kute ka chame, tiende kucha kochopo piny to nwang'o ka kute manie lowo bende chame. Ema koro nitie lony manyasani mwaluongo gi dho ng'ula ni genetic engineering. Genetic engineering ni chalo kama, ni kata sani kidhi kuonde miwinjo nitie oro malich kagi, kichopo kanyo tibiro nwang'o ka yath moro ti, inyalo nwang'o ka lum moro machielo ti, tinyalo nwang'o ka kata mana tuoro ti kanyo, en oti. Koro jo science ni penjore ni yawa, oduma kwapidho kae to ok nyak, nikech oro ng'eny. To tuoro to dongo kae nikech tuoro cha oro. To onge kaka inyalo kawo tuoro goduma mitim crossing mondo miyi hybrid mar tuoro goduma. Koro ber mantie en koro lony manyasani wapenjore machal kama. Ka lum machielo ni en onya ocha oro. Lum ni ichame gi dhiang'. To dhiang' kosechame to wachamo dhiang'. Manyisre ni lum ni Kwanwang'o lum manitie kod teko mar mochayo oro, to wadonjo ei lumbni endi, to wang'iyo ni en ang'o manie lumbni mamiyo en ochayo oro, to en ang'o manie oduma momiyo oduma oluoro oro. Koro wakawo gene, nikech nitie lony manyasani mwa sequence go genome mar lumbni endi, to wakawo DNA no, iwinjo gima miye teko no endo, nikech en aena pod e iye kanyo, to wakete e bando. Kwasekete e bando, koro bando ni inya po ka ponono lumbni odongo maber, nikech probably ineno ka ite gi tindo tindo, koro manyise ni chieng' ok igoye mang'eny. Iwinjo koro gima miyo ite bet matindo tindo, nikech wan ite ok wachami, wan wachamo kodhi ma kodhi ema koro wakawo waketie oduma nie, to oduma ni koro bet ni en bende onyalo chayo oro kaka lum. Mano koro oduma no iluongo ni GMO. Koro mano rachne ni kanye? To ma ji ywak ni GMO gimoko nyalo kelo tuo mar kansa. Be nitiere adieri ka? Iwinjo, Trev, an ing'e ni koro ka ji wacho wach mar kansa, mama na monyuola, Gertrude Ajuma, notho e higa mar 2015 gi kansa. To an minena ni an bende to iloso yath, taloso e piny miluongo ni UK, Britain kae, gi kambi miluongo ni Pfizer, kambi mo manyocha uwinjo ni kelo vaccine manyo wachuowago kae ni ema nalose yien mar kansa, mar malaria, mar gi tuo moro mar sleeping sickness, moro ma tuo ma maugo. Iwinjo, ema naloso loso yath. Ang'eyo wach mar kansa ni, ang'eyo mar hatari. Gima chal wach ma winjo ji walo go mar kansa ni ok kamano. Kansa kuom higni arakoro wapenje kendo jopiny jokama ban moro man momiyo ni GMO ni ne ok bi e Kenya kae, nokete e higa mar 2012. 2012 kigo kwano no nyaka sani en higni adi? 10. Kuom higni 10 mosekalo, onge GMO manosebiro e pinyni endi e Kenya ka. To higni gi manochak wacham GMO ni be nyocha uwinjo tuo kansa? Nyicha entie, to ji wacho ni obiro medore. Ah, to koro omedore nade jokama? Emomiyo iwinjo kawacho nyithindo minyuolo manigi kansa gi gin to ne gichamo GMO ni kanye? To jokama to kansa miwinjo ni kansa ni ne nitie kinde mang'eny. GMO ni yaka nochakore 25 years mokalo. GMO mokwongo nochak chamo America e higni chakre 1998 nyaka sani ichame, to bende waneno bende kama wantie. Gima duong' monego wang'e chalo kama en ni chutho chutho jok ma ok dwa wach mar GMO ni gitiyo gi weche malit mabuogo ji, nikech ineno mutation cancer i-cause gi gimiluongo ni mutation. Mutation en kotimore to kata na tuo mar sukari inyalo cause gi inyalo time, inyalo kele gi mutation no. Ang'o momiyo kik giwachie ni GMO ni kelo tuo mar sukari? Nikech ging'e ni tuo mar sukari wasenwang'o yadhe gi GMO ni achiel nogo ni. Ineno ng'ato ang'ata mantie kod tuo mar sukari, yath miwinjo michuorigo miluongo ni insulin no en walose gi GMO ni endi. Corona vaccine manyocha wachuoyo, manyocha wapango lain malich ni, en ye GMO manyocha waloso ni endi. Be tuo mar kansa ma koro nitie gik mwaluongo gi dho ng'ula ni interferons kod gene therapy, ma koro ka ng'ato tuo mar kansa to wadonjo e genome ne to wapenje ni to koro en ang'o kansa ni to pogore machal nade. En bende en mana GMO technique mineno mwatiyogo ni. Gima chando ji ahinya chutho chutho en koso ng'eyo ber mantie ka. To wach molal ni jo Afrika, nikech iwinjo ka ji wacho ni to Afrika ni Kenya ni to warikni nadi? Kenya ok rikni e Afrika ka. South Africa nochako chamo GMO ni 1998. Asomo South Africa no higni 4 machamo GMO no malich. Iwinjo, wachame thoroughly. Mano watieko kanyo. Koro kaka dhi America koro ema chame sawa sawa, UK kucha koro ema we wach wach man ka chalo kama. Chutho chutho Africa ka, South Africa chame, Malawi chame, Eswatini chame, East Africa kae Kenya ero chame, chako chame, Ethiopia chame, Sudan chame itokwa ka. Kidhi West Africa, Nigeria chame, Ghana chame, nochak chame be Burkina Faso, moro be nochak Egypt. Weche gi dhi to Uganda ka be loso mekgi. Wa Kenya ka, an e lab masetelo ni man Kenyatta University ka, an awuon aloso. Sani an gi bando e lab na kae Kenyatta University ka makete gene moro maber kabisa ma mwagole lum, lum mochaoro makete oduma. Oduma no ochaoro sawa sawa. En Kenyatta ka, en be en GMO. To mano be nitie ji mawacho ni wadwaro GMO moa Kenya wakan, nikech koro mano osepim gi jowa ka e moloyo ma oko ma ok wang'eyo ni to mano dhi timo ji nade. To kiwinje ni koro emomiyo anyiso jopiny ni yaye. Waweuru rikni gi wach GMO ni kendo ulemnwa wan jo science molony e wachni nikech wan ema wanya konyi ka nitie kata po nono nitie GMO moro mogajore. Wan gogongi, wan ema wang'eye. Kendo wan waneno GMO no ma kata sani iwinjo machiemo mabiro gi. Nitie idara mar National Biosafety Authority kae ma en tije en regulation mar GMO no. Warito ga ni koduma no ochopo Mombasa ka tichuoye ichuoye lab na man asetele man Kenyatta ka wan ema watimo testing no bende kwakonyo National Biosafety Authority cha kapo nono ni gionge gi opportunity nikech seche moko ti gin gi tich mang'eny ka gin gi tije mang'eny gitero Kenyatta University to an minena ni ema adhi agolo DNA no to adhi atimo ne gimiluongo ni PCR to ang'iyo ni to en gima chal nadi ma poni e iye ka ka en gima ber mwabe wayiego to NBA be oyiego waonge gi wach ka en gima rach wabiro kwero ni mae to aneno ka nitie gima chal kama gima chal kama To mano koro dhano we professor, luor professor mano e luoro ma ji nigo. Ing'e ni koro kosedonjo ka koka koro udwa pime. Koro sa to Kenya ka wang'e kaka gik moko timore. Ok kamano. Osedonjo ka koka koro upime koka uyudo ni kare gini osedhi en gima rach. To pime no be en gima kawo sa. Odonjo ka endi oseringo e gweng' ka dweche kata mako auchiel. Koka koro uyudo ni gini ok ber. To osechopo ne jopiny. Iwinjo Trevor, wanyisi GMO ni endi kodonjo e port kacha kapok ogole e meli nyaka timne testing e port kichopo ibiro nwang'o ka kanyo nitie KEBS mang'iyo ni to bende en gi chemicals nitie NBA ma bende ng'iyo ni to bende dipo noting'o gene moro mopogore to nitie PBS jok ma bende ng'iyo ni to en kodhi machal mane to chemical gigo te ni e Kenya kae ber manitie ma nyaka wach ni jopiny ni lony ma wan go e wach mar GMO ni ni okang' mamalo mae lab mineno mantie Kenyatta University higni 17 wasega loso GMO kae nitie lab kae ma waloso GMO ineno mirao omwogo waluonge ni mwogo alego wakucho kata Siaya omwogo ni nitie moro makech chon mane wadongo nitie omwogo mane waluongo ni nya Uganda mane en pink kama kiwale to bet pink mit maratari en nene you know, climate change ni olal kode ma en ema koro wadwaga manye kendo mondo wakaw genes mane nie go wamiyo omwogo machielo makech gi mondo gibe giwe kech mano GMO kende ema nyalo timo onge kaka inyalo tede mitiek kechneno nikech kechneno wanyisi Trevor kechneno en omwogo ok dwa mondo chame nikech kuchame to odhi extinct odhi tho mak bi yude te koro en ga rieko moro mar defense mechanism mar omwogo mondo kik chame ahinya Prof, witetene wach matin erokamano. wan gi ng'ama gonwa simu kaluongo ni John oa Awasi. John oimore. John medane duondi matin mondo wawinji. Oimore John? John ero olal. Ni wacho ber mar GMO no Prof. Koro ber mar GMO ni endi Kenya kae pinje mineno mosechako chamo GMO ni GMO ni ochalo kama kendo wami jopiny kendo example machielo mondo giwinj yot mar GMO ni endi mondo giwinj ni wach GMO ni ochalo nade sama ichamo nyoyo nyoyo inwang'o ka nitie gang'o oduma goganda Oganda. donge ang'o momiyo waketo oganda e nyoyo kae nikech wadwaro proteins mani oganda iwinjo to oduma to wang'eyo ni mana nitie mana gi carbohydrate man mana mamiyi teko to oganda to miyi gero del proteins koro kapo nono idwaro loso tuo moro obiro ma koro nego oganda ma koro oganda ok nyal dongo nikech biro mbele ka Waduoge wach nyoyo no dakika matin. Erokamano. Ochieng' Ochieng' ogonwa simu Ochieng' koa Kisumu. Ochieng' oimore. Oimore. Penja ni penjo min godo Ochieng'. Apenjo dak Ok wawinji maler. apenjo daktari niya. Halo, Wawinji koro. owinjo maber. Wachane. Apenjo dak Duok duond TV ni piny eka koro wawinjre maler jaduong'. Apani simbe go koro tamre koro ok wakaw machielo. Iwacho wach mar nyoyo, momiyo wakawo oganda gi mondo, mondo ji owinj ing'e ni gima chando ji ka ji ok winj ni GMO ni en ang'o ma kapo nono iwinjo ni nying GMO tiwinjo ka ji wacho ni yawa gwen moko mwaneno e town kae gi magi GMO nikech gichwe dhiang' waneno dhok madongo waneno sijui kabich madongo mago GMO ooyo GMO chalo kama ka tuo obiro ma koro nego oganda ma oganda ok nyal dongo to oganda ni wahere nikech en gi proteins to onge kaka inyalo timo ni ikawo oganda goduma titimo cross pollination mondo inwang' oganda oduma ok inyal naturally koro wan jomolony watimo kama nikech e DNA mar oganda wase sequence wang'eyo ni en ang'o ei oganda mamiyo bet gi leaves ma green, gi ite ma green, wang'eyo ni roots ge wuok e DNA mane to ni kanye. Koro gima watimo chalo kama, wadhi wakawo mana e DNA mar oganda ni mabe wachamo ga endi, wakawo to wakete oduma to watere e kernels kama oduma mwamuodo ni, bando mwamuodo ni, mondo koro bando bet ni en bende ogolo proteins magero del. Chutho chutho mano to rachne bet kanye? Sechego iluongo oduma ni GMO nikech koro wakawo DNA ma nitie ga kinde duto nitie oganda to waketie oduma. Koro apenjo jopiny, rach mare en mane? To kinde michamo oganda, sama ichamo nyoyo goduma, ichame ga gi DNA. Ichamo go oduma cha gi onge ng'ama golo go oduma ni koro adwa golo cell achiel mondo agol DNA. Imuonye gi DNA. Ang'o momiyo ok wachiew ga odiochieng' machielo to wanwang'o kwan gi leaves no ite kwaro ki oboke ma koro ti e wiwa? DNA ni nodhi kanye? Okay. Professor, ka koro watieko mbaka ni, koro in ineno ni matiende ni wach mar GMO ni ok en gima rach. Ka koro watieko mbaka. Jokama rieko ni olal ni jo Afrika, joma loka gieki, kendo iwinjo kata na jok miwinjo mawacho ni kik cham GMO, kam, NGO mineno mawuoyo ni kik cham GMO kata GMO ni kik we, gin kendo jok mamiyogi pesa mana joloka kae. An ing'e ni pesa matimogo GMO Kenyatta kae imiyowa gi National Research Fund ma en pes government. Joloka gieki, jowasunge gi be ok odwa ni mondo technology ni obed kama ng'eny, nikech wabende nyaka wabed kama ka koro walo ok wanwang' chiemo kaka kosa gibiro giusonwa ma mano to koro en wach mar business, ok en rach mar chiemo mar GMO. Ji owe luor, kendo akwayo jopiny ni yawa, wanyisi moro kapok watieko, Trevor. GMO ma koro sani kodhi mwachako golo kae en GMO mar pamba. To pamba wan jo luo wan ema wanogol, wan e area mar pamba. Pamba ma nyasani mineno mwaketo mar GMO ni Mano BT cotton. BT cotton ni. Kodhi moro thuth moro mane chame, kudni moro mane chame cha, kobile to lwar, kobile to lwar, mit mar hatari. Ema koro kik wamembre ni GMO seed chip to alafu jo pinje machielo bro kawo to chako bet the default setting mar pamba. Pamba ne gima ne wanwang'e pesa. Chamu GMO ni kare jokama. Ok anyal nego jowetewa. Erokamano, Professor. Erokamano. Mano Professor Richard Oduor, en jatend nonro e Kenyatta University kendo jakom mar Kubiko, ma en Kenya University Biotechnology Consortium. En gi lony ma thagalany higni 17 kowacho nonro mar GMO, en okoni GMO onge wach moro amora. Koro ung'eyo.